kawuono Raila nowuoyo kendo norwako wach mar twak magalamuro no. To rawere ok oyiego. Rawere wuoyo marach ng'enygi. To babe wanyalo kata kelo moko wawinjore ni rawere ne wacho nang'o kaendi mana batha kaendi wanyalo neno moko. Nitiere moro miluongo ni Kenyan Vigilante. No wacho ne ni rawere josiasa osebedo ka dwaro gigegi giwuon. Josiasa chokore nikech wasethung'ogi. Ng'anyo marwa ok en mar Raila, ok en mar Ruto, ok en mar Gachagua kata Kalonzo. Bende ok en mar IEBC. En mar ngima mabiro. Ma ben gima ni kare in kinene nikech koro ji ng'eny ji penjo ni twak ma ok ochan ni mae gima dhi wacha achiel ariyo adek mondo mimi kata imbe nonro kaka jatend piny Kenya ni ae twak wanchi wacho ni dhi miwa tije 100 imiwa tije 50 ok ochopo omiyo kanyi gore piny. Twak ma ok ochan mar owere koro dwaro sani ni endi ka ber onego time nang'o. Ok ing'e ni shida mar jotelo mar josiasa ma oriwo Ruto gi Jakom te en ni ging'iyo gi siasa mitimo gi parties mikawo ni serikal ni kone, upinzani ni kone, shida en kama, watem kama, walok IEBC kachal kamago. Gima paro ni gi underestimate kabisa en ni Kenya jomosomo mathindo ng'eny kabisa. Aito teknoloji biro kaedi ma samore wene dhao kodgi ni gidwa donje party to jogi onge kata idea ma donje party. Samore weyo ni da keto gini mag joluo kuche Kalenjin gibachal kamago ukabila to nyithindo gi ndio onge paro no ero luongi Gen boge nyithindo wedhe luongi ni Gen Z onge paro no ero. Kura paro ni shida ma ka neno kaka giwuoyo aparo ni shida ma jotendo ma josiasa pod nigo en ni wane gima kisungu luongo ni political crisis. Ni wane gi crisis ma siasa, shida ma kanien siasa. An kaka nene ka ng'ama somo gigi ana nene ni shida mo antie ka en mar telo, governance crisis. Oge nyithindo gi ng'ama dwaro president nyithindo joma donjo ODM oge nyithindo gi wacho ni usebedo kutiyo wa uchiko gi ng'eny to kugol. Usebedo ka wacho no dhego mibadhe to kudonjo fees to in gi sut mar $1,000,000 in gi saa kaka ne Murko menowacho in gi saa mar 900,000 iwacho ni dhi golo opportunities mek tije mang'eny to ka barupe wuok to dhi mane ka bende mopogore nyithindo magi nyithindo gi wacho nyithindo gi bende wacho ni uwacho ni Kenya nigi gowi mang'eny to uketo ji chulo ushuru to usiko wuotha ai taparo ni gima kendo timore nyithindo gi bende Gen Z gi bende anaparo ni jowa anana gibiro ne millennial jowa mek millennial be ng'iyo to pinje moko to timo titelo nade ere kaka piny machalo wach Britain telo machalo korgi wabunge gi prime minister gi ni donje telo nade tiyo nade weekend mokalo ni mano jo Britain ogoyo kura ne gigoyo tarik 14 dwe mar 7 ba tarik 5 prime minister no osebedo oseyiero cabinet tich tiyore kawuono ma giyiero speaker ma wabungo chamo muma kuro gineno ni pesa motigo mang'eny gi chalo ceremonies ni president donje telo samoro gi ketho sa mokony mokwongo iluongo ni too much ado over nothing winjo ato gineno ni bende pinje gi endi be masik olowa pesa mtende pinje gi wewa kuro ang'o momiyo jowa gi endi ng'ato donje telo frado maduong' to jogi to king'iyo wabunge ma UK ne gidhi e bunge gi ginene gi gach reru gi the public means gi chal kamago kuro paro nitie comparative context kaendi ma chalo na gima pok telo masani telo mane government gi mane upinzani pok owinjo anda neno ka ukiwinje malong'o to samoro ng'wejni nyalo yombogi iwinjo samoro nyithindo gi osekwalo negi ng'wech ma samoro nyalo bedo crisis ma telo moro owuog manyien